Ojwang'. Bende familia mar mosenindo jadolo Gilbert Deya ma bende ne owito ngimane e masira mar apaya mane otimore odiechieng' manyoro e apaya kata alwora ma namba Kapiyo e apaya ma Kisumu Bondo. Odiechieng' manyoro godhiambo mano ma bende noweyo ka ji mathoth ahinya bende noyudo hinyruok. Familia no koro wacho ni jadolo Deya ne owuok dala kar saa 4 mar okinyi kod jaode ma bende oyang nyinge kaka Diana Deya, ka bende ne gichomo gweng'o ma Kisumu mar mondo ne gidhi gi rango handgi mar magawa. To koromo kanyo saa 11 mar odhiambo ne giyudo wach ni jadolo Deya ne owito ngimane kokalo kuom masira mar apaya ma bende notimre odhiambo manyoro. Mae en achiel kuom anyuola mar jadolo Deya ma bende oyang nyinge kaka Charles Onyango Deya. Kisumu nyo dhi gi jaode iluongo ni Diana. Koro kanyo gidhi go to nyo yan ga gi tich moro Kisumu, hotel moro Kisumu. Koro hotel no nyo dhi pani nyo dhi ng'iyo. Koro wan nyoro nyo wan kode saa madhi saa 4 kanyo. Obiro ira Bondo kama tiye mwawuoyo kode. Owacho na ni Charles adhi Kisumu to adhi dit. Koro nyapimo ne nyaka weche mag moko matugni chal gi liel moro machielo mar nyara kwar gi nyoto. None kutera. Koro wacho ni dhi odi duogo. Koro ka ochopo gimoro saa 12 madhi gi nus. Ayudo simu to ayudo ni Bishop oyudo ajali kane duogo but Kombewa. Koloso kod nyakalondoni mar Ramogi, Onyango owacho ni ne giringo kama masira no notimore, kama bende ne giyudo ringre Deya ka bende noseter e kar kano ringre jomotho ma Kombewa Hospital mochari. Koro ng'ama ne atemo kenyo kang'e gadiera ni to ajali ni nyo otimore machal nade, to ng'ano mangima kata Bishop ngima kata osetho. Koro abe nyakawo gari moro kama haya maringo madhigo Kombewa. Koro kachopo Kombewa to tera e mochari mayudo ka Bishop onindo kendo tho. Ayudo ka wiye obarore kendo iye dho kichino wuok gi e bondiye gi oko gimoro nyochuo bondiye. Koro nyo lit ahinya, en gima litnwa kabisa nikech en gima otimre ghafla mane ok wang'eyo. Mane kaka tho Bishop nyo bironwa. Mary Otieno ma bende en nyamin jadolo Gilbert Deya owacho kata nyiso lit ma bende gin godo gi kindeni kalure kod tho mar achiel kuomgi mano jadolo Gilbert Deya mana higni matin bang' kane gisewito jonyuolgi. Bishop nwang'e en nyathiwa wanyuolwa kode e ot achiel kendo ang'e kaka ng'at mowar ma jayalo. Kite en ng'ama ber. Bishop onge wach gi ng'ato, onge ng'ama osedhawoga e kor gweng'wa ka, kata ng'ama osemayo gimoro amora e kor gweng'wa ka ne onge. Anyuola ne osebedo go kod kwe. Gilbert nyathiwa ne osebedo go gi kwe. Nyathiwa ne osedago mang'eny, pok aneno makosa moro kuome. Omiyo kawuono ka wach ni oboga saa 12 gi nus godhiambo ni Gilbert Onyango dad motho ne omaka gi wara. To Gilbert onge chuny marach. Gilbert onge richo moro. Gilbert onge wach moro gi ng'ato. Gilbert onge richo moro mosetimo ne ng'ato. Kendo kaka noware adier. Minod Bishop Gilbert Deya ma bendo yanga nyinge kaka Diana Deya gi thuloni pod dhi nyime kod yudo thieth od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, kama bende jogo ma bende noyudo hinyruok mamoko yude thieth. Jalupo